Nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo mwakeloni kaendi chenro mar 111. Kaka pile makelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Wantiere e gweng' ma Kanyaboli ei Alego Central e kaunti ma Siaya. Ma e kama wadwa ni wakelnie sigana kata wadwa ni wakelnie mbaka ma kawuono. Ka gino mwadwa ni wawuoye kawuono en wach remo Remo, remo, remo. Samoro ipenjo gimomiyo anuoyo wach remo ni endi. Awuoyo kuom remo masik chwer kidhuku kidhuku e piny Luo ka. En remo masik chwer kidhuku kidhuku e piny Luo ka endi. Gima nyaka ing'e janeno mara kaachiel bende gi jawinjo mara en ni e piny Luo ne remo ok chweriega. Jaluo noluoro remo, jaluo noluoro nek. En ang'o matimore momiyo sani nek ng'eny? Ma iyudo ni ng'ato onego chiege, dhako onego chuore, dhako onego nyathine, nyathi onego min. Kata samoro nyathi onego wuon. Ang'o ma tinde gigi ng'eny? Mapogore gi mano, tinde nitie mana maundu ma jomoko dhi mana rito jomoko e ndara to gibeto mana gi beti ma ginegi. Ibeto go jalo. Wan thura kucha waluonge ni beti. Apani samoro Siaya ka iluonge ni ojalo. Koro En ang'o ma tinde timore miyudo ni ng'ato wuotho to oliwore en mana gi pala ema osoyo e ofuku kowuotho kamaendi? Pala ema opando e nanga kowuotho kamaendi ni odwa mana otimgo tim tora mar nek. Ang'o ma tinde timore momiyo magi timore e piny Luo? Chon gigi ne onge. Ere kama ne koth ochako gowa godo kaka oganda onagi? Ma e mbaka ma wadwa goyo odhiambo ma kawuono niendi. An kaendi gi wuod Alego ma Thiring'iny ok anyal luonge ni wendo, bende ok en wendo e wang' jowi. Nikech osenene bende mang'eny e wang' jowi kaendi, owadwa ni mondo omiue nyinge. Amoso nyikwa Ramogi ni Musawa. Ee, an kabed ka iluonga ni Kilo Kamenya kata Ododa Kamenya aja Kamlag. An wuod Menya Kondiro ma ja Kamlag. Koro kama wadonjo ni magi to ka kwarena. Kanyabuli gi Karapul gin gimoro adi achiel ok gikendre. Koro magi ka kwarena. Ema gonya wacho ni wabo watwage ka e Grabala Kwasi gi team mare e gweng' mar Kanyabuli. To wadwa losi wach tura mar remo. Rabala kwa wadwa losi wach mar jemo mar remo ni. Gima onyayo jemo chon kane ng'ato onego ng'ato ochuo ng'ato kata gi tong' mineno marabaja ma in go mane itayo kogoto gi kedo go no to tong' no ema ne ng'acha koseneko to wach dhi ni ng'ano oneko titero wach e dala kuom jodongo to dhano bet piny titame kodonjo e dala tong' no ema ne ihoso go ng'ano kapok oseneko odonjo e dala to ng'at mane ojemo ni itwenwa gar Kech osetimo tura. Chal ng'at monego kwach. Ne ok donj e dala. To gima oketho gi ng'ato kosenego ng'ato gi tong', kawo tong' odhi opando. Oliemo ka ticho. Odwa donjo e dala donge en gi nyithindo? Donge dhako dwa tedone? Donge umor ahiya gi tipo? Nyaka dhako ni. Kongo dhako min donge dhi tedone to chiemo guon? Donge osiko jonyuolnegi? Magi e gik ma koro nyayo thoye gi. Bas gima kelo shida, kwawe tong', sani gitong'o ji gojalo. Mwaluongo ni opanga thurwa ka. Opanga osetong'ogo to okawo opanga ni odhi owito e pi. Ok ohose. Nindo onego ng'ato kata Ugenya. Obiro nego awuok Alego Karapul mamalo to obiro nego Alego mamwalo kata Kadenge ka. To ji kia ni ng'ane nyo owuok nyo odhi budho to onego nyawadgi. En oduogo aduoga e dala. Dhako ne Nyathini donge oduogo omo gi tipo chot. Dhako ayach. Dhako odhi obedo omwatore gi ich. Ni chi ng'ane nyo obedo nyuol ni obiro marach botho. Dichuo noneko. To ok ofulo. Koro weche biro mbu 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 ni ng'ane noneko to ng'ama yang wach ni to otimre na. Odak ni iu ka, ochiemo kodu, odhi madho kong'o gi ji e gweng'. Pod owuotho awuotha e hunji. Remo cha to donge iwuotho kode. Kendo kiny oneko. Koro kidwa hweny gini to osenego ji kata adi? Jang'wen. To jariyo moko jadek ka ok nolose. Ng'ani terre. Donge ng'ani siko dala. Joma miye chiemo mier modonjo ga gi donge ochiemo gi jogi gi remo butora ok olose. Ma ema onyayo tho. Ka ng'ato okawo kata le botimo go mafundu kapok olos le oseringo opando le Onyumicho. Wuod wahoso ang'o? Okan ng'ato no ni dwa miyi manyasi to le mane otim go tura kukel. Ok okel eh. Opanga mane onego go ng'ato cha kokel idwa hose gang'o? Manyasi wawe kele e tugo. Manyasi oso gima ne otigo. Ng'ato baye dala jaduong' onge suka. Dhaw moro owuokie bu ng'ato opudho na lo dhiang'. Bogogo ng'ato. Loni okawo luchre go bolal go. Udwa hoso ang'o? Udwa hoso pap. Gima notim go tura ema ni hosogo. Ema ni hosogo. Eh. Chak. Kwawe kata nek mar remo. Chak mineno mar dhiang' no. Ka ng'ato ogowigo. En kaka ing'echo, ng'at ma mago ne dhawa dhawa, obiro negi. Chak Chak neko. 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 Chak neko. Chal dhiang' ni dala. Tinyiedhega. Budhogo okadhre gi dhako. Budhako wacho ni aweni chadheri no. Kendo chako luore, chako ted ga aloth ichamo. Itho. Kata dichuo kokuong're gi chagno. Tho kata nyathi dala. Mago gik muma. Mago timbe mag muma. To pod adwa duogo e jemo mar nek. Nek gimonyayo nek. Gi dero oko. Chon ka ng'ato nodere, monwa ka ng'ato olieri thol kaka dala jaduong' ongeso ka. Ng'ano ne ok kaw ni teri michari. Ng'ani ni iko. Sano sano dala ka iwinjo sani oche dere kumokende. Dala ni pod jogi dwa dakie adaka ni Yesu oromo. Dala kane osedere hoso dala to ji darie ang'o? E dalano. Koro kanyo kamarach. Sani iwinjo ni mare dhi kuma nyigi otede. Gigumo. Gilonyo suruache gichwadi lowo ma odwa gede. Mano lowo ma pod digede Rabala wuod Karachuonyo. Mano lowo mowe. To ka bet okenyno bende iketho. Maro moselonyre mana mogolo ogolo law maduong'. Bogolo law ma nyamin law maduong' bogolo law machogo. Bowanyo law. Boelo macha malo. Bochwado law ni ka. In ng'ato wuond gani duogi get lowo dwa konyi gang'o. Mago lope Ma manie mama weyo. ma jajuok. Mano donge mama jajuok. Mano jajuok. To ka ber, keny iketho. Kech Samoro gini biro luwo nyare. Gini biro luwo nyare to dhi luwo nyikwaye. To biro luwo nyaka chuore. Ing'eyo ne notimo ga nodwa nego ore. Dongo odhi otimo gini kacha. To duogo ka otedo ni jaduong' e dala. Dongo onego jaduong' ni gi chira. En ong'e ga nodhi nego ore. To odwa nego ode te. Nyaka nyare, nyaka nyikwaye, nyaka chuore. Koro dong' ang'o no chi liel. Koro odwa chako lir jani chi liel, chi liel chuora notho momiyo ji ochaya e gweng'. To juok mane otimo cha to timre na. Wiye koro wiye wilgo. Unego nyithinda butiego bunego wago kata en mane odhi okelo siko kanyare. Okelo siko ne wuon e dala. Koro ma be wadwa wacho ni mama masani matindo gi. Kaka mine mineno kama ok aneno kama otegno mong'e chik luo. Jodongo ni kama otegno mong'e kijana. Kikendo kamoro non. Werikni. Keny gimomiyo ne ber machon ne idwaro jagam. Jagam ni mong'e to manyar jokongeso cha donge doted wuod Karachuonyo ma Rabala dwa miye wuod owadgi ni. Rabala wuod owadu ni ing'e machana. Midwa nakawo nyar owadwa ni amiye. Uloso gi jaduong' Ongeso kaka koro usemako osiepni. To en modwaro ni nyar owadgi. Tibende ing'e chal wuod owadu. To kend mar arumo go to yiena. Bas kijande masani be kend gin jochode. Nyiri masani be jowowo. Ing'e gima wacho mano. Nyako odak kamoro osenyuolo nyithindo 4. Gima nyiso ni en chi dala onge. Dhiang' kata en achiel tidhi dolo kode thach omako keny. Magi ma an kadhapo ni nyako ni itimone timbe maricho dalani. To ling' aling'a. Iwacho gana biro negi. To ling' aling'a. Ng'ani samoro ne wacho gimoro osenego dhako. Kata ka ne jachien jachierga. Oswicho ga ng'acha negi. Negi. Nyaka biro negi. Nyako ling' aling'a. Chieng' inege inege to ber mane uyudo kuom nyaru to time na onge. Ne otedo kanyo kaka ng'ama owek. Odhi onege yo manono kata gima dinyise en chi dalano onge. Yamo ni koro dwa luorre. Dichuo kelo yamo, nyako bende okelo chien. Odhi ga nyiso wuon gi min, ai ng'acha dwa ga nega min, daga daga. Dag dagu no ubro losa losa. To kwero ga. Chieng' monege un jonyuolne, nyaka oketh dalau. Oketho. Jachien ni dwa duogo ka, mi nyaka mugogo moro. Be nonega mano. Chal mugogo kotho i pacho. Bo yiki pacho. Ka kung'e cha nya jomodong'. Jachien dwa luore nyaka mugogo mono tho i pacho. To mane kaka chal nek maremo. Wan gi gik luo kama nokuong'. Tong'. Le. Opangano. Pany. Loch. Okol. Rayudhi. Mago gik mane ng'ato ok omulo ma. Kata kom mineno biete ma nyaluo ni, ok inyal gogo ng'ato. Kendo ma koyie Makata ne dhawo wuok to ok ugorego. Amany manyo gima tanga gogo. Dongo chal hembo. Dongo osenene e piny ngima. Okumba no digogo ng'ato. Kata orengo digogo ng'ato. Magi e gik manyayo gik maricho to ti giwacho ni mago nang'o ne chon. Koro ng'ato ka notimo tim tura tanyuola ne bet piny tidwaro jamagalo tigale. Piny ne ng'ato kotimo gir remo to ne ni igalo. Ng'at monego ondiek ne itwenwa gar. To magi ti joge kitim tinwang'o ka jodwar ma jodwar aithegi. Ka ninde apuoyo otamogi, gihicho kwach, ne to oserinto kwach gi tong'. Bene kabisa odwa laro wi kwach, odwa tero ni jok mong'e mang'eny matigo kod gigi. Okia ga nokethore ga. Odie kwach no jachien. Ndalo momuoch odwa negi to gwari agwara. Oh, dendi. Ogwari kabisa. Iwinjo magi magwari? Ogwari ga agwara. Koro nek moko be nitie kae ma jodwar gi bende wadwa losi wang', wadwa soko wang'. Wego ori nego kwach. Wego ori nego bwe. Nagole man gi jochiende. To jadwar be ki jadwar, ibedo jamsaba. Makoba atonga kama in gono. To nuchiemo dhi dwa to nyaka oneg le. Tipo gigi biro luwi. Biro luwi? Biro ga luwi. Le minego ga Ma ok mar bani ni onego le aliya. Tang'o momiyo janyag ji ahinya. Kane ng'ato nyago ji, tikoro ne ng'ato modhi onyage. Aka noyudo dipo. Jonyag ji mane onyago ji anyi neno kare gi. Janyak ni nitie mane ni koro ne wang' to dwa dhi to ng'ani mane ogoye piny aka noduogo noyudo dipo. To kotimre to odhi oyudo ayuda dipo. Ka jodongo miwacho mane ne kedo no piny ji kaka tawo kogotugo. Ne gin go hombo piny to ne ging'e dhoch mar piny. Ok ne giked gi korgi, ne gin jobilo. Iwinjo? Koro kar remo ka pod waduogi aduoga. Remo masani omuoch chwer ma kiwinjo nan kata jadolo. Nego jadolo wadgi. Piny orumo. To piny ok orumo, Nyasaye okuno piny, wan jok manie piny ema wakethre. Kech wawuok gik maket. To wawacho ni mago onge, mago ne chon, ne chon nadi. Piny ni anorum. Piny to dak rum ka ne chon to piny kaka ne yude kaka pod ibiro tho ni weye kwaru notho bo weye ka. In tiwacho ni mago ne chon marang'o. Piny ni kaka ne yude gi gik mane yude iye, luwna kaka ne iluwo. Manyiso ni gima duong' mahinyowa en ni watamore luwo chike mane oketi mag dholuo. Mag dholuo. Chikewa gi timbewa, kata kwechewa gi timbewa onego bed ni waluwo. Koro nikech ok waluwgi, ma ema miyo weche mag nek gi nya. Magi e gik momiyo weche mag nek gi jamruok gi nya. Ng'ato kane oneko ni igalo. Aya, ng'ato onego kwach, igalo. Wan waluongo ni dilo. Idile. Idile. To kendo jok mane dilo kane idile gadier boterre. Ara neg ng'ato, idogi odi, to waketho mbandu ni te. Iketh mini keth nyaka tieng' gi tieng'. Chwero remb dhano. Mati jaluo chayo ni. Jaluo ng'ama ne oluoro remo. Remb dhano. Kata na chon ng'at mane iyiero na ng'at ma in ng'ane in midhi ng'a olumu to dhiang' ka ng'ane. To ti jaluo okawo dhano oloko gweno. Giloko gweno. Ginegre anega to ok ohosgi, gidok e udi giting'o rahia. Mon gi oketho ibiro neno ka nyithind ng'ato wuok ka nyithindo ma chunjri chunjri chunjri. Jo nyithindo gi gima yudho gi wuon gi noneko to ok nolos. Kwaru nyalo timo gimo noduogo nochier mana kata kuom nyakwari. To ka joma nitie ng'at mane dine gwile wachno, mane gima ochier karabala. Kwar rabala nonego ng'ane to ok nolos. Ijachien moduogo yudho nyikwaye. Igalo ga notim nyithindi. Odwa we nyithindi, to odwa we nyikwayi, to otimre kuom nyakwar nyakwari. Jachien to ochier mana kuro kucha, tieng' mar 5. To kama iloso go kwaro, en kwaro mar 3, ema ikwanugo ni joka ng'ane. Inyuolo weoti, ukendo, donge un joka rabala? Ukuonu en rabala. Koro nyikwau ema nolos joka rabala. Ok sani iluongo joka Onyango joka Dwet. Koro un joka Rachuonyo. Chiegni ni nyakwar chuonyo kata mar 7. Koro un muloso karachuonyo, koro rachuonyo koro akodongo. To koa uthirno mak uloso kar danu, ukar kwaru, uloso ang'o? Onge. Ohand nyuol en nyakwaru mar adi? 3. Aka koro ichako kwano mago joka ng'ane. Ok we manyuolo nyithindo 10, koro ayombo ogandawa. Kwaro kwano mar 3. Ok inane an wuod Menya, Menya kundiro, undiro ka Menya, Menya Kwambura, koro iluongo wan joka Wambura. Koro wan nyikwa Wambura ka Nyagawa. Nyagawa be en wuod Omiya, Omiya ka Menya, Menya ka Mahaya. Koro gibiro ka gidhi giloso kacha. Aka gidonjo Mahaya kobiero biero biero ka Muho, Muho wuod Budi. Mano koro Mahaya bende odhi odonjo kacha ka koro waloso. To sani ng'ato bukore kosenyuolo nyithinde 3 moko ma igi okuot. To chako nyathogo, an anyuolo alou, we. Non kaka aruna ne ler ma kwaru ne kotimo tura kata danu ne kogumo ne dhako moro. Gotho. Akimoro ni dongo. Inyalo gamo to tura mono otimre e rembu. To ok nolos. Bas waduogo mana ka nyakwar Mojwang', iwinjo maber ni gik mamiyo sani joluo chwero remo. Nikech joluo noluoro chwero remo, jaluo ne en ng'ama oluoro weche mag nek gi, To tinde gik machalo kama ang'o momiyo gimuomowa? Gimuomowa nikech mana wach achiel kende maduong' ni ok waluw kitwa gi timbewa. Watamore luwo chike mag joluo ma jodongo no, kwerewa gi kwerewa noketo chon. Kwerewa machon noketo chike ma nyaka nwaluw. Achiel kuom winjo ka jaduong' Kilo Wuon Menya wacho nang'owa? Gima nineko godo no, mane itimo go tim tura no, onego bed ni ibiro kode mondo mi olose. Nyaka kilosi kata kidili gi jachien cha mondo jachien cha kik gore kuom chandni dala. To ni idili gi tong' mane ichuo godo ng'ato no, idili gi pala michuo godo ng'ato no, idili gi beti kata ojalo mibeto godo ng'ato no, kata opanga mibeto godo ng'ato no, emi idili godo. Rowere masani ng'ato okawo tong' osechuo godo ng'ato dhi owito tong' e bungu kucho tong' no olal kamano koduogo gi jachien e pacho. Rowere masani obeto ng'ato go gojalo kata gi beti. Okawo beti no odhi owito e bungu kucho chonde. Koro ang'o midhi dili go? Ang'o midhi losi go? Mar mondo mi gini kik kel jachien e pacho, kik negni dhako, kik negni nyithindo, kik neg wuonu, kik neg minu, kik bednu jachien e pacho. Ere gima ditim? To gini isekawo midhi iwito. Arungu migo ng'ato inego cha. En owuon isedhi ikawo arungune iwito kamoro, onge ng'ama ong'e kuma iwite. Joma chon ne dwaro gik machalo kama ni ibiro godo e pacho to ne iloso gi ne jodongo machon nong'e kaka ne iloso ma mar mondo mi weche mag nek ma oyaye ma kinde ka kinde kik chak bed e pacho ka kata kik chak bed kuomi. Joma sani neko kata onego kata dipar e kit ngima mare. Nikech ang'o? Onego ng'ama okwongo tong' mane onego ng'acha owito. Ng'at mar ariyo to koro ochuo gi pala. Pala no be okawo owito. Ng'at mar adek obeto gojalo. Mano be okawo owito. Ng'at mar ang'wen ogo garungu. Arungu no be okawo owito. Ng'at moro bende nosiko mana e pi. Pi owuon owuon e nam kanyo ema odhi osiko ng'ato e pi mogado pi motho. Obedo mana e wiye kama to ng'ani modho pi motho. Mago kit juok matimore sani. Koro ne jodongo machon ong'e kaka ne ginyalo galo magi kata kaka gidilo magi mondo mi wach mar nekni orum. To nikech watim mago sani, omiyo gigi ogore kuomwa. Waduogo aduoga sani, waduogo aduoga bang' dire manok. Wadwa mana modho pi. Kata waduogo aduoga bang' nyiri manok mondo mi watiek ne mbaka niendi. Bende nyalo bedo ni mae nyakwara? Biro chuna ni anarang lwet nyakoni maber. En ga gi ranyisi moro ma nonyuolego. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha